Ago erokamano ni Nyasaye ma jang'wono kendo okinyi ma kawuono kuom herane motimo kendo komiya thuolo mondo achak abed e studio mar Lolwe ka katudora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye ma jahero ochako timo maber Jumapili ni kendo mondo ochak omiya thuoloni mondo achak abed e studio ni katudora kodi kendo ka wapuonjore kuom wach Nyasaye ma ndiko wuoyo kuome ni ngima kendo tiyo. En okinyi maber ma Nyasaye otimo mondo in janeno mar Lolwe TV, wach Nyasaye ochopi e dier odi kanyo kibedo piny gokinyi sani. Kendo en ng'wono ahinya ma Nyasaye otimo mano emomiyo wasiko wago ne Nyasaye erokamano nikech Lolwe TV kuom ng'wono ma gitimo mondo gichiwnwa thuolo wan jotich Nyasaye mondo wayal injili e TV ni. Nyasaye ogwedh CEO mar TV ni kaachiel gi jotelo gi joma tiyo ka te kendo TV ni Nyasaye omed gwedho kating'o malo ahinya. Okinyi Nyasaye ochako timo maber mondo in janeno mar Lolwe TV wawinjre kodi e wach madwa somo e ndiko okinyi ma kawuono. Mano emomiyo akwayi ni kaw thuoloni ibed piny mos mondo kuom wach ma Nyasaye miya sani In kaachiel gi an wawinjore kendo walam Nyasaye ka watieko kamoro achiel. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalang e piny Siaya County. Sani to adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera. Nyasaye otimona thuoloni mondo kendo achak asom kuom wachne mondiki kendo wawinjre e wach madwa nawuoye. Kawuono adwa nasomie wach mondiki e muma mar Zaburi kendo ka in gi mumbi odi kanyo inyalo kawo mondo wasom kamoro achiel kodi. Wasomie Zaburi 44 kwan matindo 15. Zaburi 44 matindo 15 ka in gi mumbi el mondo wasom kamoro achiel. Muma wacho kama, Wach moseketho pakna ni e chunya ndalo duto. Wang'a nyiso ni wichkuot ohinga. Mano e wach masomo gokinyi sani mondiki e Mumb Zaburi 44 matindo 15 mawacho ni wach moseketho pakna ni e chunya ndalo duto. Wang'a nyiso ni wichkuot ohinga. Mano e wach ma dana wuoyi gokinyi ma kawuono. Muma wacho nitie wach manyalo ketho pak mar ng'ato kendo manyalo miyo ng'ato kata ng'at man gi huma to humbe nyalo bedo huma ma onge gi teko. Nikech nitie wach moro maketho pakne manie chunye ndalo duto kendo mawuotho kode. To gino nyalo miyo kata ka in e kind ji to wang'i nyiso ni a wich kuot oloyi adier nikech en gima kuodo wiyi. Kawuono walerie wach manyalo ketho pak mar nyako matin miyudo ka nyako matin onge kod nying e kind nyiri wetegi kata manyalo ketho pak mar dala moro miyudo ka dala moro e kind gweng' kama entie en dala ma onge nying maber nikech nitie wach moro moketho pak mar dalano. Nitie gima nyalo ketho pak mar dichuo kata ng'ama lich ma ji oluoro to nitie gima nyalo dong' kode maketho pakne moloye kendo gino miyo obedo ng'at maneno kaka wichkuot ni kuome. Muma wacho ni wach moseketho pakna nie chunya ndalo duto. Koro nitie gima nyalo ketho pak mar dala moro. Nikech inyalo yudo ka dala moro nitiere ji, jaduong' moro dala nitie, miyo moro dala nitie gi nyithindo gi nyikwayo nyaka mond yawuoyi. To nitie gima oketho pak mar dalano adieri kor gweng'. Ma kata ka e dalano nitie nyako to wuoyi moro obiro dwa kendo nyar dalano, tiwinjo mana ka ji penjo e gweng' to nyika ng'ane bende ikendoga. Nikech nitie gima ong'eyo e dalano ma oketho pak mar dalano gadier. Seche moko nyalo bedo ni en dala ma nyiri monyuolie gin nyiri mawuotho awuotha, ma tedo otamo, ma kata oyudo dichuo kata oyudo wuod ng'ato to ok odag go. Nikech nitie dala ma kinyuol donjo gi ka ng'ane ok tedga. Gima noketho pak mar dalano momiyo nyiri ok tedga nyalo pondo ma seche moko be nyalo tamo ji fwenyo. To wanyisi ni gima ketho pak mar dala nie dalano en owuon. Koro inya yudo kia e dala ma onge kod nying. Nikech wan gi dala ma kata in wuod ng'ato kikendo dhako mibiro go to jogweng' ema goni chiegi nduru. Ei, itedo e dalani be nited? Ipenji ni to be nited? Kendo kata sani mama ka wuoyo kodi seche moko ibet piny inena to kinde mane okendi nonyisi wechegi ma be josem nopenji to be ninyal? Nikech gima dalano ji ong'eyo kendo en mbaka ma ji wuoye. Seche moko en mana tim dayo ma min nyithindo monyuol e dala kanyo. En e dayo mok oyie ni wuode mondo okend badag gi chi wuoyi. Nikech wan gi daye moko moketo ni dhako ma wuode kendo en ema nyaka oyier. Kendo wan gi daye moko moketo ni ute, ute yawuotgi gin ema gi control. Kendo inya winjo konyiso chi wuode ni in kaka aneni ok ibi tedo ne wuoda. Mano dayo monyuolo wuoyi. To gino nyalo ketho pak mar dalano ma kata ka wuoyi okendo e dala to iwinjo ka josem birone. Manyisa ni in to ninyal. Seche moko owadwa wuoyo kodi gokinyi to gima opek ketho pek mar pak mar dalauni osemiyi kendo mon to mondi aga nikech giwinjo gima timore dalau. To wan gi Nyasaye man gi raba manya rucho gima ketho pak mar dala ka ng'ato. Kendo gino nyalo ketho pakni osiepna mipo ka kata kiwuotho e kind jowadu to ionge nying. Nikech wan gi ji ma ka gidak kata gi piny kapango to gin joma ji oluoro ahinya. Lakini kodok e gweng' to chaye ma kata ng'ama dewe onge. Nikech nitie gima oketho pak mar dalagi. To kawuono gokinyi wan gi Nyasaye ma jaduok ne ng'ato nying. Nyasaye maduoko geno kama geno onge. Ma kata dalau geno onge adier ma kata king'i dalau seche moko to koyo chami. Nikech wan gi dala ma kata kia kapango, ilor e stage iting'o bag idhi dala to kichopo e Rakau tiwinjo ka koyo chami nikech en dala ma onge kwe iye. En dala ma onge geno adier. Seche moko en dala ma ji thoe liete ng'eny moloyo joma odakie mangima. Kichopo e Rakach tineno ka koyo chami, iwinjo ka lich mar otho limi. Nikech ni dalano nitie gima chame ji. Nitie jachien ma nyalo chamo dala moro miyud ka dalano odong' dala ma onge geno. To nitie Nyasaye mar Nyasach Israel, Nyasaye ma wuon nyalo gi teko, manyalo chungo gima ketho pak mar dala moro, kendo nyalo mako jochiende moa piny momiyo dala moro onge kod geno. Nikech wan gi dala ma jachien oyie ni kipidho guok to guok to nyuol kabisa, paka bende nyuol, lakini dhiang' to kopidh to iyudo kodere e tol. Kok kamano to jokuoge kobiro e gweng' to dala ma dalano ema jokuoge ochomo tir. Dhiang' achiel motwe e laro gilalgo. Inyalo paro ni en jokuoge kata kamano nitie gimoro mochung' e dalano modagi ni gima ber ma dikony ji ok bedie. To guok ma dak chul jagowi mano to dongo kabisa. Kich mano jachien omako dala. To wan gi Yesu manyalo loko wachno ataro. Ma gik mane ji neno ni ok nyalre bed manyalore. Daudi wacho ni gima ketho pakna nie chunya ndalo duto. Ineno osiepna kata chode mineno ka ketho pakni. Momiyo in kata chiegi mikendo midag e ot onge luor kodi. Nikech achiel chode oketi ibedo ng'at madwanyore ka ng'ama onge gi rieko. Momiyo nyaka nyithindo minyuolo ma magi ool kodi kuom gimitimo. Nikech jachien nyalo chieno ng'ato kata jaduong' ma ike ng'eny. Iyudo ka jaduong' man gi luor e wiye timo tima kata nyathi matin ok onego tim. Nikech ichiene. Mano gima nyalo sembi ma kata ing'ama oti, kata ing'ama nigi nyikwayo, tiyudo ka tim ma jachien oketo kuomi maketho pakni, dwaji e kind ji. Inyalo yudo kata ki ng'ama hike ng'eny ahinya, jaduong' monego bed ng'ama odimbore mobidhore kabisa. To jachien okuongo ketho pakni gadier. Mi mer ma seche moko iduogo e dala kata zip mar long' ok iloro, kiwuoyo kendi ka janeko. Ibe chunyi ma iye ineno wich kuot kimer e dala to in gi mond yawuoti. Kata kamano nikech gino odak e chunyi, gino sembi kochomo kodi mer pile. En kong'o mar ura ma seche moko ikwalo nyaka gik chiegi kidhigo kamar. Kijachien omaki. Isedwaro yo miwuogo e gima ketho pakni otamore to kawuono akelo jal maloko nying dhano. Akelo Yesu Kristo manyalo rucho gima ketho paknino e ngimani mochak oduokni geno. Kata obedo jachien mar dhier momiyo chayi gi jomoko onego chayi. Nikech inyalo bedo wuoyi maduong' e dala to nyithindo matindo ma e toki ema pidhi to ema konyi. Adier sama gikonyi to giwuoyo ni marach, lit ne chunyi kineno ka nyithindo ma in ema iduong'negi ema konyi. Gima ketho pakni nomaki motami ma in kata kiwuok ni imany to ok iyudi. Ma seche moko inyalo ka nyathi matin ema ondiki tich itiyone. Ok en mor mari lakini nitie gima oloroni motami ni ok inyal dhi maber. Kawuono ayalo Yesu ja Nazareth, jal manyalo yawo yore molorore. Onyalo chung' e nyimi gokinyi sani mondo oketho teko mar gima ketho pakni momiyo chayi nyaka gi jomoko onego chayi. Nikech inyalo yudo ka in ng'ama duong' to nyithindo matindo kodonjo to ema ichung'nigi e kom. Nikech in gi lweti nono, jachien odagi gima ber ma dikonyi. Omi onge kwe kendo in gi mirima malit e chunyi kanyo ma kin kendi eka pi wang'i chwer nikech gima timi romo chunyi. To wan gi Nyasaye mar nyiseche ma jaadiera kendo ma ok lokre ma kiyie kuome okinyi sa to onyalo rucho gino kuomi mochak oduokni hapi moduokni pak mane jachien oketho. Kata ibedo dhako Ng'in jachien to nyalo chieni kata migogo maduong' e dala. Miyudo ka nyiri manie tok odhi tedo tem in midong' kionge dichuo. Wach momiyo kata ka un family meeting nyaka nyithindo giwuoyoni marach. Kendo gineni ka msigo, gineni ka, ka wall moloronigi. Kech iwinjo kinyise ni dwarie kata dichuo moro mondo oyawni nyimegeni matindo ma itoki. Adieri bende idwaro ng'ama kendi to kata kamano tamore. Gini ketho pakni adier. Momiyo ikeso nyaka luor e kinde gi jodalau. Kendo chopo kama nyaka jonyuolni monyuol olokoni paro, giwachoni weche maricho sana mahinyo chunyi. To ok en hero mari. Nitie gima ketho pakni moloroni ma kata iwuotho to onge ber mineno. Mano e wach momiyo ayalo Yesu, jal manyalo mako lwet ng'ama odong', manyalo duoko geno ne ng'at ma onge kod geno. Kata Jose kwani ng'at ma useless, Dhano nyalo neni dhako moro kata dichuo moro ma useless kabisa. Nyasaye pok okwani kamano. Nyasaye neni ng'at ma important kendo ma en go dwaro maduong'. Dhano ema nyalo chayi, Nyasaye pok ochayi. Gimomiyo Nyasaye pok oa malo mondo omak lweti en nikech pok iyie mondo idwar Nyasaye manyalo lochoni e lweny magoyi. Kendo kata isedong', adier idong' mibende ing'e ni idong'. Nikech wan ng'ama odong' ma kata chuore mokende e ot nene ka msigo. Nikech in dhako ma kata dichuo mi mana pesa maber mondo itim go ohala. Unyalo kawo kata 100,000 kata 200,000 to min ah min ng'ani ibet timi ohala ma mon weteni timo. Tibiro end up nonde ni ogore piny ma gima okonyigo onge. Midong' ka in mibandhi gowi ka gima onge gima owuok e ohala no moduoko makonyi. Mibed chunyi nyalo tho ma chwori wachni weche maricho miwinj ka chwori wuoyi ni koro dwaro dwaro dhako moro manyalo miyo gi endelea nikech in in dhako mar thirno. Mano gima nyalo dhi gi chunyi mama miwinj ka chunyi gombo derruok. Kendo kata ka in e kind mon to inyalo nyiero ka in e kind mon weteni. Lakini kidong' kendi gini chamo chunyi mamiyi paro mathoth. Nikech isetemo kaka ng'ato nyalo temo kata kamano ok timreni. Adier kata ka en mana tich itiyo matek seche moko mikaw kata loan. Wacho nada timo ohala moro mabe konya. To loan no biro rumo in mibandhi ka gima loan okonyigo onge. Nikech nitie gima odak kodi moketho pakni, moketho hapi, moketho dongoni. Gino ng'at manyalo pudhe oko e ngimani en Yesu kende. E jalo ma kiyie kuome gokinyi ma kawuono Tiwacho ni adier adwa dwaro Nyasach warruok, Nyasaye matimo maber ne joma ogeno kuome. Tibiro winjo teko Nyasaye ka pudho gini e chunyi. Kata obed jachien osiepna momiyi kendo tiwilo dhako, mon iwilo ka ng'ama wilo betri e toch. Higa ni in machielo, higa manyalo dwa ni higa moro machielo, kendo tami. Adier kata ikendo dak ok dagre, jachien odagi ni dhako ok idaggo. Mano gima oketho pakni momiyo tinde ji wuoyo kuomi. In in gi mon dabal mosea. Wachno kuodo wiyi kata e kind joweteni. Ionge kwe kata gokinyi sama yalo itedri kendi. Idak ka in musumba ma gima ber ma kuomi onge. Gino ketho pakni to wan gi Yesu ja Nazareth minyalo yie kuome kawuono ka tek kodi mondo ogoli e lwet gima timi. Nikech nyalore ka ng'ato oyie. Muma wacho ni gima ketho pakna ni e chunya ndalo duto. Adier gino ni kodi. O en kodi adier modong' duk. Seche moko inya yudo ka seche moko kata e dala kama onyuolie, in e jal mosomo moloyo ji te. Oweteni gi nyimegeni nisomo mohingogi. To gin gifanikiwa, gin gi maisha gidhi maber, ma in gin kendo ema giduogo gikonyi. Gi rieko ma in go gi sombi no te, jachien otami e dhi maber. Jok mane usomogo endelea kendo timo gik mineno, in onge. Kech gimoketho pakni oloroni, ochung'ni matek ma ok inyal timo gima konyi. Kawuono ang' nalamni Nyasaye kiyie, mondo Nyasaye makecho ji okech otimni ng'wono, mondo ogoli e jela ma jachien oketie momiyo iwuotho kionge kwe. Wan gi ji ma ok onego gidag maisha ma gidakie. To kata kamano, nitie gima olorone kanyo, okete maisha mar achuna, mar chandruok, mar koso dhi maber. Adier seche moko koneno kata jok mohingo ka dhi maber moloye, nyiego loye. Chunya lit openjo ni an naketho ang'o? Gima timre no emomiyo wayalo mondo Nyasaye magolo ji e pek, Nyasaye magolo ji e chandruok, Nyasaye makecho jomodong' mondo omak lweti. Kendo gima adwa nanyisi mama kata owadwa winji, Kik iyie kod gima dhano wacho kuomi, mano wach dhano. Dhano nyalo luongi jakwecho ma gineni kaka raman gin, kendo ginyalo chayi ma kidonjo to ng'ato wuok weni ot. Wan gi dhako kata dichuo ma kata onyuole gi owetene gi nyimegene to kokawo sim nogone nyathigi monyuolego to ok omak sime. Nikech ong'e ni en burden, en seche te en mana kwecho odwaro mana kony. Mano gima nyalo timre dier jowadu. To wanyisi ni kik ilose hope. Nitie Nyasaye ma ja achien Mamak lwet ng'at ma jochayi mating'e mobed ng'at migeno. Nyasaye ne ma yalo gokinyi sani. Kata bed ni oseneni ng'at moro ma onge ng'at ma dwari, ji neni ka garama, kamoro amora bidhi neni ka garama. Kata nyaminu monyuoligo kowinjo wachni to ok dwar wachni, nikech ong'e ni in msigo. Tie Nyasaye maloko weche ataro, manyalo chako ani malo, machak duoki mibed ibedo dhano migeno. Nikech there's no permanent condition in life. Gima ka timre no mano gima kalo akala kinwang'o Nyasaye ma yalo kuome sani gokinyi mi iyie chunyi ma iye milamo Nyasaye ni ka chunyi og pi wang'i kidwaro mondo Nyasaye okechi to gima timi no Nyasaye tieko nikech nyalore e nying Yesu Kristo. Kata bed ni dalau e dala mocha e kind gweng' en dala mocha adier ma kata gima ber ma diyudre iye onge. Pod Nyasaye nitie maparo miere mokwam. Mama kata inyuolo nyithindo to nyithindigi obedo nyithindo ma onge geno kuomgi. Kendo nitie dala miyudo ka yawuoyi onyuol nyiri onyuol lakini onge ng'at minyalo penj wach kuom nyithindo monyuol kanyo. Gin nyithindo ma piny obarogo te, moko korwaki kong'o madho ma lai long'. Iyudo ka wuon gi mer to kendo gin gi mer molo wuon gi e dala. Madho ma kamoro amora mowuotho en kong'o, jakong'o monindo e laru. Nyasaye mwayalo sani nyalo chungo dalani no kendo. Kata ka nitie gima nokelo kong'o e dala, kata anyuola ema nodongo e dalani, mwacho ni dalani ok odongi. Mosemiyo jorieko, joma riek mosomo duogo dak kodi e ot ma ng'ama dhi tich onge. Wan gi ot miyudo ka nyithindo some to jonyuolgi be capable nyalo nyaka manyo ne tich monwang'ne. To kimanyo ne nyathi tich to tiyo muda matin oketho tijno, oduogo chandi ni ot gweche mang'eny. Iyudo ka tich mane imanyo ne seche moko kata ni itiye gi pesani mondo nyathini oyud kama tiye. Odhi otiyo dwe achiel koyudo pesa to oketho tijno. Oduogo chando mana wi ot okwalo mana giki, osandi mana gi weche maricho. Nyasaye nitie manyalo kecho odi. Mano wach momiyo jochai ma kata jok mudago e surrounding neno ka gima in dhako mofel kata dichwo mofel. Nyasachwa nitie. Gimoro nyalo timre ne ng'ato adier mowinj kodong'o kende kendo nitie jachien manyalo wali dier ji mi in odong' kodi e pap mibed mbaka ma ji wuoye. Donge ineno mama ka in odi kanyo e mbaka mag jirandi. Kendo ka jirani obet piny to gigo mbaka kuom gik matimre e odi. Gik ma chwori timo oloso ni jirani mbaka. Seche moko en wich kuot ka jachuoni biro nyaka gi dhako mochodho nyaka e odi. Mipok okelo nyaka dhako ni ot. Omera mon ma jirandeni ma jonyiego ma chunygi ok dwarigo yudo mbaka ma gigoyo. Omi onge kwe kata e kind jowadu. Kech gima timore. Wanyisi niya, gino nyalo timi ma chunyi par derruok. Derruok ok en answer. Answer nitie Nyasaye ma inyalo lamo. Nyasaye ma inyalo nyalo golo gima ineno ka timre ne dier odi kanyo. Kendo dichuo nitie gima nyalo timi. Miyudo ka chiegi mikendo kiwuok idhi tich to bende owuok idhi odhi tich. Tich modhi en ma tij chode. Miyudo kendo dhako ma jachode ma ok bed kwe ot. Adier modong' duk chunyi lit kineno gik matimreni. Happy rach yor kend lakini Nyasaye mwaketa e studio kama wuoyo kuom wachni ema nigi teko mar golo gima otamo pesa kendo motamo rieko mar dhano. Muma wacho ni wach maketho pakna ni e chunya ndalo duto. Gima ketho pakni ni e chunyi. To mano emomiyo Yesu manyo chunyino mondo owari mondo ogol gima ketho pakni e ngimani. Donge ineno ka chode ketho pakni osiepna? Yaani in jachode mong'e ni jachode. Mano gima ketho pakni, ok en heroni, lakini gombo mar chodo dak e ngimani. Yesu nyalo golo gino kuomi kiyie. Nikech wan gi ng'ato ma kata oyudo pesa monego otimgo gimoro ma kiny nyalo konye kata gi nyithinde. Jochiende raha odak e chunye ma pesa no rumi raha te modong' lwete nono. Omiyo inyalo kata ndiko loan mar pesa maber mondo igergo kata ot moro maber ma ji dakie kata mi rent. To pesa no nikech jachien raha odak e chunyi, jachien raha chamo pesa ni lweti te ma gikone tichulo gowi moko konyi. Joma utiyogo to kidhi tiyudo ko invest timo gik makonyogi, in jachien obaro kodi. Wachno nyalo dwokoni malit gokinyi sama wuoyeni. Ni ni jachien nyaka karang'o? Ka gik mitimo ok konyi, Nyasachwa kawuono wuoyo mondo mi kiyie to goli gima timino mondo ibe ibedie dhano. Wan kod mine mamoko be jobiashara, moko bende tiyo. To adier inya yudo kata kidonjo kata e chama moro mar mon weteni mondo ibed i save kiny itime gimoro manyalo konyi. Adier itiyo matek iloso mondo iket pesa e chama mondo kiny okonyi. Seche moko kata na nyombo ema pok ne chwori onyuomi. Wacho ni adwa timo savings maga mondo akony chwora mondo odhi onyuoma. To meri idwa kenda kenda to kochopo sama idhi pog pesa to in ema ibadhigo wi chama. Jachien oketho gi kila kitu ma mess everything. Ma gima nyi plan okere kamano. Gima ketho pakni modak e chunyi ogar mbeleni. Otamore adier mibende ing'e ni isetemo motamo wang'i. Wan gi jok man gi family nyithindo odongo kuomgi to kata ot modogie dala modagie onge. Jachien okete go ot kapango emochulo lakini ko plan odhi gedo to kisran biro ne. Mipo ka pesa mi plan idhi gedo kodonjo e wach machielo mok ni ipango ne. Ng'e nitie dichuo ma kopango ni dhi gedo to onyalo loso molos kata 300,000 nodwa dhi gerogo ot. To jachien kiye ka kinde ochopo monego odhi oged jachien kendo chiege e ward. Dhakono dhi wuok e ward kichulo 200,000 ma bill mar osuptal. Mowach gedo noketh kamano. Mok kamano to neko dalau. Ma pes ot idhi tigo e liel. Miyikgo ng'ama otho midong' gi lweti nono. Miduog ka ji puoyi ahinya kaka itiyo matek e liend owadu. Ji wacho ni eh, Odhiambo otiyo matek e liel, noti gi pesa mang'eny e liel. Ka gima pesa motiyo e liel duduog makonyi. Nitie miere ma jachien odagi. Ma nyathi kokalo penj dhi e skul to pesa ok yudre mi itero go nyathi e skul. Ma ji many, ma ji many, ma nyathi ndik kwath e kor gweng' kata teri jua kali mar welding. Lakini ng'ama otho to pesa 300,000 mikogo maiti to yudore. Mano ing'e ni dala ma jachien odagi ni gima ber ok donjie. 300,000 mikogo budget mar liel, mano to jachien oyie ichoko piyo piyo to oseyudore to liel iiko gi nyasi. Lakini nyathi mokalo monego dhi skul kata dhi university to koso mok oyudo pesa ma sombe rum kamano. Mano dala ma jachien okete chandruok nober onge iye. Seche moko mane dala kami aye to kawuono Yesu oketa ka mondo awuo kodi. Nitie teko kuom nying Yesu nya Nazareth moloyo teko mag gik matimre dalau kanyo. Agonu Nyasach polo kod piny erokamano. En ang'o moseketho pakni? Mosewuotho kodi momiyo wang'i neno ni wich kuot ohingi. Momiyo kata ka in e kind jowadu to kiwuo kaka ng'ato onego wuo. Nikech nitie jachien manyalo chieno kata dichwo. Miyudo ka in in adichwo adier jachien oloki dhako. Kendo chiegi mikendo ema lando nyingi oko kaka in dhako. En wich kuot kiwinjo wachno nyaka kama ikende ka jonyuol chiegi ong'eyo ni in dhako. Mano gima timi. Dier ohingo pesani. Kata kiyalo wach Nyasaye, to seche moko chunyi kalo ga wach Nyasaye. Ne kaka gino timi. Oloyi gi pesa e ofukoni, oloyi kata gi gari miriembo, oloyi gi ot mar nengo midakie, osandi. Mano oloyo pesa. Kawuono anyalo Yesu kende ema nyalo loyo gima timino. Nikech wan gi joma jochiende oloko dhako adier, jachien oloke dhako, otame ikwe mar ngimane. To Nyasachwa nitie, Ruoth man gi nyalo kod teko. Wan kod mon mang'eny ma e ngimana ma iye nyaka ne nyuola nyaka okinyi sama yale ni pok obedo gi kwe e ngimane. Kochako nodagi to jachien onego jonyuol dongo kich. Koomo ni dhi oted kata koromo gi kisran wuon. Dichuo ma wiye ogamo yamo mok par, ng'at mokethore ma wiye onge rieko. Adieri ngimani onge kwe ngimane. Iwinjo pod ingima, Nyasachwa nitie machalo chako miyi kwe e ndalo ma koro idong' go gi midak e piny kaka ineno kwe mar Nyasaye. Magi nyalo timore nikech pok iyango Yesu Kristo kaka Ruoth kendo Jawar. Yesu ema iluongo ni Ruoth mar Shalem, en Ruodh kwe. Kikoso kwe, dwar Yesu wuon kwe, biro miyi kwe. Kata obedo kwe mar ot motamore e kinde gi dichwo, omiyo iyalo, umiyalo nyaka kaka chief. Nikech kwe otamoru, otamore e kindu un joma odak e ot. We chandori gi weche mag chief, we chandori gi weche mag ajuoga. Wan gi Yesu miluongo Ruoth mar Shalem. Jal minyalo yie kuome gokinyi sama yale ni mondo omiyi kwe kaachiel gi dichwo ma kwe otamou godo. Dichwo kata in ema kwe otami gi chiegi. Ikendo dhako ma kesran ma wiye obaro, dhako ma ok bed e ot mos. Dhako ma oting'ore mar oringo lal. Dhako ma oting'ore oringo weyi kanyo. En dhako ma ok jachien wuothogo e kor piny. Nitie Nyasaye manyalo gokinyi sani minyalo yie kuome manyalo kecho dalani manyalo kecho odi machak miyi kwe gi dhako ma jachien obaro go wiyeno. Muma wacho ni gima oseketho pakna ni e chunya Gino nie chunyi gimomiyo gigi timore ni te. Emomiyo Yesu wuod Nyasaye manyo chunyino mondo omi owar gokinyi ma kawuono mondo ogol oko gima oketho pakni momi onge kwe. Kata obed jachien mar miel kata mar raha kata obed jachien chode momako nyar ng'ato utami idhi tedo adier in ichamo ringri Idhako ma koromo saa 11 odhiambo to yaka iluokri maler ichako losri. In itiyo tij otieno ka jajuok. Otieno koro akirwako law moro mok chal kodi. Iwuok idhi e parking. Mano koro ni dhi e tich. Iwinjo? Mano gima ketho pakni kendo ji mang'eny ong'e maber ni dhako mohodho ma malaya. Kendo mano gima ong'e kata kiparo ni ji kia. Kawuono gokinyi Yesu nyalo goli kanyo. Nikech onge dhako manie piny ka ma Nyasaye nok ochweyo ne dichwo ma onego kende. Jachien mochung' e nyimi kod kend momiyo itemo to ok wuogni. Kawuono Yesu nyalo timoni maber malo golni wich kuot. Wan gi nyiri ma kata oyud ng'ama ber ma gilos go dak, gipang kaka gidwa dak, ma gilos kaka gidhi pango, moter report ne jonyuol ma gidhi introduction mar family. To ka koro ochopo kama ng'ani onego kendo gino kethore kamano, miyudo ka ng'ama nonego kendi oweyi seche moko kendo mano osiepni mane un go manyako, in to oweyi kanyo. Chunyi lit adier kata sani gokinyi kayalo kuom gik matimoreni. Gima ketho pakni momiyo chuk kendigano, kawuono wadwa lamo kodi Nyasaye moloye. Mondo kiyie gokinyini to Nyasaye olok ngimani mondo otimi ng'at migeno, ochak oduokni geno. Chunyi owe tho. Onge gima tek matamo Nyasaye. Kata bed ni mari nomoko machal nade, Yesu wuod Nyasaye nyalo. Kata bed ni ji osechayi ma ji onyieri, kata ondiki medi ot moko ot moko onego ondikie med. Iluongi anti ot moko od watni, od nyathi moro matin, ye mondiki medi dhawni kaka ng'ama kaka kaka ohero. Nyasachwa nitie. Madwa lamo kodi gokinyi ma kawuono mondo otimni maber, mondo okechi ogoli e jala gi chandruok ma jachien oketie no. Adwa ni inwang' yie okinyi nikech adwa ni alam kodi Nyasaye. Kata ituo in e osuptal, kata in e ward, kata ituo in e odi kanyo, dendi rami. Adwa ni iyud yie sani nikech adwa lamo kodi Nyasaye ma jachang. Adwa ni mondo iyie nikech wadwa ni walem. Kochongi piny, walam ane Nyasaye. Wuoro maler, in Nyasaye ma jahono, kendo Nyasaye maloko sigand dhano. In ema iloko nying dhano, kendo in ema ikelo gima onge to betie. Aketo janeno ni e lweti gokinyi sani. Dhako ni Ruoth chunya lit kuom gik matimorene. Dichwo ni chunye okuyo Nyasaye kuom gik mokale. Dayo ni ywak koneno ka onge kwe dalane. Jaduong' ni bende paro chamo chunye koonge ber. Nyasaye mar rie bade ne jok moyie kuome. Rie badi ne ng'ato ka ng'ato mosekulo e piny mogochogo piny ma chunye dwari. Ruoth mondo itimne hono kendo ilochne. Erokamano kuom gwedho joneno gi te ng'ato kod ng'ato gitimonegi maber. Duong' odogni kuom bedo jaloch. Nyingi duong' nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ne Nyasaye mwaselamo. Bed abeda gi yie chunyi ma iye ni Nyasaye nosetimo hono kendo oselochoni. Oh, ka in janeno mar Lolwe TV, e sani nitie voting madhi mbele mag TVs. To TV wa mar Lolwe wahero kabisa be momiyo ibeto piny Jumapili ka Jumapili kiwinjo Injili. Koro nitie kaka ng'ato nyalo vote ne Lolwe TV. Kidwa vote ne Lolwe TV, dhi adhi e message ti SMS, SMS A J E A. Kaw kalam mondo indiki A J E A. Mago indiko kod capital letters 1 4 1. Kisendiko mano tisend to 2 2 3 8 4. Dik kanyo maber janeno mar Lolwe TV kech mae gima ting'o TV ni malo kitimo to nyiso ni in jahera mar TV ni kendo voting ni biro mi TV ni dhi malo ahinya. S, eh, eh, or message yo mayot or message eh, message mindiko en A J E A 141 kisendiko message tioro e namba ma en 22384 tisend then ibiro ndiko ni message ma confirm ni save vote ni Lolwe TV. Nyasaye mondo ogwedhi. Oh, katieko kafulo nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro Balaga e piny Siaya County. Namba na mar sime ringo piny e screen kanyo 0721 280025 0782 495083 mano Airtel. Go sime kidwaro biro e church kama antie go sime kini town idh gari namba 8 bi Olympic stage Kibera kigo sime kanyo ibiro miyi direction kaka ichopo e church. Dandora wan e kanisa kigo simu wabiro miyi kaka ichopo e kanisa. Kayole wan ga kanisa, wan kanisa kuonde opogore nyaka e piny Siaya County wan kanisa kuonde opogore opogore. Kigoyo simu wabiro direct kaka ichopo e kanisni wago. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo olochni e wach ka wach mwaselame Nyasaye kendo misego e chonge piny kiywak ni e Nyasaye. Nyasaye mondo otimni ka dwaro mar chunyi obet. Nyaka Jumapili manyien, shalom.